Nyakoronga Juang. Nyakoronga Juang kamoro mintiere dakika hena paga chiel tok sa chiel mano marukinyi machiegni main twake chendo maru piny matai nyinga Sharon Ngao chinti changwen mano mar juma ka juma bedo gi chal mano mar piny Kenya twak mopogore mabende wabedo godo kiny makawuono ka neno posters mabende nwa ke mbui magwa ingeno bro bedo kwa loso kotende kod zoning kata kamano kapok waloso kotende kod zoning Nyakoronga Juang Duol mano mar JC notiko chenro mano mar dayo dho jong'ad bura mabende lap dhogi Nandonga ne bedo jong'ad bura e doho maduong' mogik e pacho kae. Ogai mar doho Martha Koome Odhiambo manyoro noyango ni kaka JC ne giwalo Justice Mohamed Warsame mar mondo mi okaw kar Justice Mohamed Ibrahim mabende nowito ngimane mano higa mokalo. Aparo ni wachagi sigana makamano mar mondo mi wawinja nani to welo mabende antiere godo. Pachige nango kaluore koda welo makama mabende pod warito mar mondo mi jatend piny Kenya puodhi oter nying makamane od bura wane ka jod bura bende biro bedo ka puodho mar mondo mi oriwre koda jowetegi e doho maduong' mogik. Men report mabende wawinjo monde. Chenrono mar dayo dho jogo manyocha onyiso dwaro mar pong'o fuok e doho maduong' mogik pacho ka Supreme Court otimore kuom ndalo ka apoya nono duoko yudore odiochieng' mogik. Lendo mar duol mar JSC ka otelne kod ogai mar doho Martha Koome oyango ni Justice Mohamed Warsame ema oromore gi lemono ka oyombo jowetene mamoko mabende ne odadhogi magin Kato Akigen, Francis Tuiyot, Anne Washeke kod Justice Joseph Sergon. Warsame ema ne odadhogi mogik ka bende ne okete tago maliet mar lero kadibedni en kod gombo mar donjo e siasa kaka ne oselieko e kinde motelo. You were on a platform in a public place where you said these exact words. But I know when I retire from the judiciary, I want to be governor here. Do you have political ambitions? And is this something we have to worry about in the court? There's no problem. Maybe I will want maybe one day to become a governor of Mandera if my people call me. But that will not affect my responsibility as a judge, and it has never affected my responsibility. Justice Warsame ne en jang'ad bura e doho mar apil kendo e kinde motelo nobedo jang'ad bura e doho mamalo kama oseng'eyore kod rekod maber mar tieko buche e doho. En kod lony e somo mar chike kendo gi e sani en kod bachelor's degree manoyudo e mbalariany ma Nairobi kod diploma manoyudo Kenya School of Law. Oselonye chike kuom higni mayo 32 kendo osebedo jatelo e duol mopogore opogore nyaka bedo kamishona e duol mar JSC. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoronga Juang mano kanyo Mohamed Warsame mabende no walo diche manyoro mano mar bedo jang'ad bura e doho maduong' mogik e pacho ka mano Supreme Court. Yena mar mun miaro akwelo mabende antiere godo kata bed ni samoro ni seneno gi posters okiny makawuono antiere koda welo adek achiel kuom gi adhi bedo godo e kaunti ma Kisumo mano Elio Pondo mabende en director Champions of Peace Kenya. Yena mar mun miaro ak Newton Ogada en jasiasa e pacho ka bende oting'o iwacho ni entiere gi weche mopogore mabende timo kata kamano okiny makawuono ochopo ka kaka jasiasa arwaki ni machiegni nyalo mna ka thuolo mar moso Nyakoronga Juang. Erokamano kuom rwakowa an moso Nyakoronga Juang no yawre uru. Erokamano ahinya kopogore go Ogada Nyakoronga Juang bende wantiere ka gi okil Kabaloka Agada Goka go machiegni. Erokamano Sharon kuom rwako kinyi makawuono kendo amoso bende oganda jokanyanam kendo amba rwako gi e chenro machalo kamae. Erokamano ahinya wendo mar ariyo Elio Pondo kano sekurente wak Nyakoronga Juang wabiro bedo kwa tudre kode achiel kachiel ka entiere studio marwa e county mano ma Kisumo. Gadi kako okil Kamaloka machakodi welo mano mar Mohamed Warsame mar mondo mi okaw lemo mano mar jang'ad bura e doho maduong' mogik. Inene machal nada hinya kaka interview kata mna chenro madar dhok makama notim chakre chieng' tich ariyo. Ka ng'iye wan ng'eni no waseng'iye matut sana kaka okinde nikech wan gi historia kaka osebed kikawo nyaka ne Judicial Service Commission ma wan godo ne chak bedo. King'iyo kaka ni penjo kaka penjo achiel migolo ma Commissioner Njoki Ndung'u ne temo penje kanyo ni to chal ka gima en gi political ambitions. Duoko mano nyalo chiwo ne ni bedo gi political ambition ok en gima rach. To penjo no penje go e yo mayom emomiyo embe wacho ni ok en gima rach mondo bed gi political ambition. Lakini kaka koro ng'ama dhi bedo Supreme Court ma e court maduong' mogik to wang'eyo ni ji ochomo yiero to kendo tam ne be pod bor. Nyiso ni ka wang' wachopo kama ng'at achiel odhi obire doho ma gini ochopo e Supreme Court to en koro nyaka ang' step aside
nikech ok onyal winjo wach moro amora ma Garissa County kuma en bende Mandera County kuma en bende owuoke mondo ang' kore ka winj kesni. Kaeto bende king'iyo kaka interview neno tim ni penje penjo te e yo mayom, to kendo gik mane somo ne comments members of public no golo en ni somo ne kaka ji owuo kuome maber, to jok mamoko machalo kaka Katwa Kigen gini ni penjo ni to ang'o momiyo ni to kibiro kae to isebedo okil mar ker, donge onge kaka idhi winjo kes mar ker, to mage grounds manomiyo igole. Gimachielo ma bende ne nyisowa ni gini ochalo ka gima nosebedo predetermined, tiende ni ne duoko ne nosechan chon. Nitiere penjo moro manopenje e wi kes mane ong'ado, kendo kes mane ong'ado ni winjo kowuoye kabisa, to kes mane ong'ado ni nong'ade e high court, to nyaka nowuoge e high court. Sani koro en higni buora, en higni 14 nyaka nowuoge e high court. Tineno ka kes ni kanowuoye to oparo facts te mag kes ni, gimoro ka gimoro manotimore. Wanyalo wacho ni yes ng'at mariek, but ochako dhi mbele kowacho ni kes no en kanoseweye to kes no ochako dhi nyaka ir Chief Justice kendo ka be ne pod nitiere e high court. Ere kaka kes achiel jaji achiel nyalo luwe nyaka kumodhiye to en nosetieko kode, manyiso ni nomiye thuolo mondo bi ong'ar kod kes ni ema mondo mikawe. Ito ni mar mondo mi ong'ar kode. Koro kaka kwila malo kineno koko winjore gi lemone mano mar mondo mi okaw kar Justice Mohamed Ibrahim ma bende nowito ngimane. Gima temo wacho en ni or manyalo wacho clearly en ng'at ma winjore gi lemoni, en ng'at ma very competent, otiyo matek kata king'iyo kuonde mosedhiye. En mana ni process ne ma kaka noketne en ema nyaka nokale kaluwore gi din ma entiere. Noketne mayom kipimo gi jowetene ang'wen. Noketne mayom kipimo gi jowetene ang'wen, kendo mondo ang'o nenre ne jopiny ni ng'ani tema nonego bed ni kawo gini. To jowetene kane bende gin mana competent, en mana en noketne system, nolosne ndara mondo okale mayom. Erokamano ahinya. Kendo gadi ni ne yo machal nade chenro mar dhok makama ji abich ma bende jong'ad bura abich ma bende na alap dhoge ndong ne limo makama. King'e ne wang' mar siasa nikech aneno ka jomoko wacho ni man en gima na bedo predetermined. Kendo ne yo machal nade? Kenya ka nitie gi tabu achiel ni ka ng'ato nindo tikawo owadgi kata jadalagi emiketo in that position. King'iyo tichako yudo ka process mar kawe nene gi some challenges kata koriek. Nodwa kete too soft, nodwa kete too easy molo jowetegi manyodong'. Mar ariyo, ijalo ng'eyo kata mana ka ni yiero Chief Justice, joma ne ni opposition ka wanwa complain ni kete kaluwore gi election mabiro. I feel ni kata mana judge ni bende oket kaluwore gi election mabiro, mondo mi tich bed mayot en ni iket jogi, mondo kiseketo jogi to koro you win so easy, kech onge court ma koro inyalo terie. But I think ni ok en gima ber monego timre, onego mi ji fair ground ma ji te kodhi interview timiyo gi questions machalre. Koro kaka duoko with your integrity ema biro qualify, because jok mano apply for this position, all of them are qualified and they have enough evidence. Nigin gik mobromo gi bedo in that position. Koro emna ni an kaka ng'ama jasiasa wasekalo process machalo gi magi. Nitie ng'ama system dwaro. Koro kata ok ober kata en gi kosa moko matindo to en system dwaro. Kata bed ni ber machal nade Kenya ka, to ka system ok dwari to nyaka many makosa moro matin miketigo oko. Koro wan gima onyacho ni okay, we wish him all the best. Kapo ni president ang' okete koke mondo chaka tich, but so long as ne en gi interest mar siasa Mandera, awanda kako buru manage Mandera cases kech wadhi election makinyni. Awanda ni jok ma wa not for him, jok ma nong'e ni gidhi pingrego, kapo ni otero case mbele ne to dhi ng'ado gi machal nade. Aparo ni doho ka wang'iyo kram na chike, aparo ni samoro ka okilo ok dwaro yalo buche maket kod mago gada kapok adhi yiero pondo ka intiere kaunti ma Kisumu. Jang'ad bura nyalo kichore gi chien. Onyalo wacho ni mano en gi interest, wacho ni en interested koso nang'o. Bende kaka ginyalo kichore. Mano timore kendo chiko yiene gi mar kichore. Lakini koro wayudo situation ma wan gi Supreme Court, wan mana kod judges 7 kende. To kendo ng'at ma recruit ka wang'eyo maber ne an, nikech Mandera County en county ma king'iyo are 2013 mane wachako yiero katiba manyien mane Supreme Court nitie. Higa ka higa yiero ne osebedo ka chope Supreme Court. Matiende ne wayiero ng'ato wakete judge ka already waseng'eyo ni case moro ok odhi timo. Gima kamano ok onego bed ni timore. Onego bed ni timore ne an judge, lakini koro shida moro oyudore sama asebedo judge ni.
to shida ni oyudo jok moko man conflicted emomiyo koro nyaka wuogi. Ok ni keta kong'e maber ni nitiere kes madhi biro moka dhi winjo. Mano be achiel kuom gima nomiyo notam Katwa Kigen bedo nikech ong'e maber ni ker ji nyalo dhi dispute yiero mare. To kodhi dispute kes no nyaka wang bi mbele ne to ok onyal dhi winje. Koro onge tiende mondo waket ng'ato ma waseng'eyo ni nitiere kes moko onyal winjo. Onego waket ng'ato mwang'eyo ni onyalo winjo cases te kendo onyalo decide gi maber. Ma kopo ni gimore motimore to wabro ng'eyo at that stage ok ni mwaseng'eyo chuth. Erokamano ahinya mar mondo mi oganda bedo kod achier mowinjore. Akeno Opondo nene machal nade machiegni twak yiena mar mondo mi arwak Eli Opondo Nyakorom Gajwang' ma bende en director mano mar Champions of Peace entiere county mano ma Kisumu. Opondo machiegni nyalo kawo thuolo mar moso Nyakorom Gajwang' kachiel kod wach madiwach kotenre kod welo mano mar Mohamed Wasame. Erokamano Sharon kendo moso jokanyanam no yawre kendo warwako uwe chenro makawuono okinyi. Kagolo dhoga e wach madhi mbele mar Wasame, gima nyaka wang'e ni Kenya, as much as ni wan gi democracy and the judiciary and independent, to nitiere hands invisible, wacho ni invisible hands mag state appointments mang'eny. Kaka nyawadwa ma wakili be osewacho kata gi nyawadwa ma siasa ni mare no bedo mayot because ineno ka sama nitimo interview, although qualified, emo miyo nodu mano we are not doubting that and qualified, emo miyo nyote panel. To gima miene ma wakili bende wacho amba acha ko reinforce watch political inclination Mama Mandela, and therefore ko they go matut mochuko sama koro do chako dispense tijene to cases Mama Mandela biro ngeni odhingie gi idhingie gi wengi arira nito odhingie jo Mandela political to kaka nyawne bose wacho bungeni systems benegi invisible hands kaka Supreme Court en kama duong apex duong ma sirkal the system nyaka ngeni en ngagi na mabet keto Katwa Kigen kanyo nikech no chumne president na ni mondo ngeni nyaka kata ngat president owe but ngamane system duaro to nyaka ne dito because democracy obedo ga visibly guided chune gi koni especially my state to wakwayo ni kod support ni president appointed to tea with a lot of speciality ne jo Kenya to moso officials Marco Sebito Mandera County. Erokamano ahinya. Kata kamano bang' welo mar Nyakorom Gajwang' par ni nying makamano nyaka chwal ne jatend piny mar mondo mi oket koke bang'e ochwale National Assembly. Lakini kadago kabinde no kapono no ni jatend piny nyalo kwedo kata mna od bura nyalo kwedo welo mano mar Wasame. Kang'iyo kaka judiciary ni osebedo katiyo aparo ne kae mane wa discuss kaka chieng' moro achiel ker no bwogo judiciary kowacho ni ok dhi migi pesa. To kane gikinyne to waneno ka Martha Koome ma en Chief Justice North State House to sekond gini dhi migi judges geche ti dhi migi pesa mane giywago cha. Koro are kanyo okiwinj ga ka judgments mang'eny dhi mopogore gi gima ne sirkal dwaro. Kendo gik moko gisebedo ka gitima kaka sirkal dwaro nikech aparo ni nitiere moro mabe gimbe kuro odhi oketgie. Mano nyiso ni kaka mana kaka wadwa no wache ne ntiere kaka inyalo tug gi pacho oganda. Iwuondo ni Katwa Kigen bende ntiere kae mae ng'at ker mosebedo ka wuotho gi ker ni koro notuone to macha mana mar kwe wiwa to iluonge ni igo ichenga iwuondi ni gini ni koni lakini en bathe koni. Iwuondo pachwa ni ng'ama ne ker dwaro ne en ng'ate mosebedo wakinde igni kasti chaki iwuondi ni Wasame en osebedo judge iga 20 gi wiye or 30 gi wiye mondo kori par ni ng'ani en okosebedo ko interact gi ker lakini joge interact pile ka pile ma en ng'ama ne system dwaro maka wango itere atera kacha ne to nge ng'ata ma dhi tamore approve nikech ntiere karata mane goye. Ang'en wach ma kotenre kod iwacho ni system en kaluore kod kaka cases maka mago ahinya mar lemo mar jatend piny osebed karabna kichwale doho kinde duto tingeni doho mayalo en doho maduong' mogik Nyakorom Gajwang' man nyaka bed ni nitiere kod jong'ad bura 7 fuok no dong' kanyo kaluore kod tho mano mar Justice Mohamed Ibrahim
nek beni gintiere jong'ad bura abiriyo. Kapo nono puodho mochamo muma obro bedo kaka jang'ad bura e doho maduong' mogik e pacho kata ng'eni motelo ne yiero mar higa mar 2027 nyako wacha system. Achiel kuom gazede Ogada naneno ka ochiwo tipo makamano. Ne wacho ni en vetting koso petting. Tawinjo ka un bende wacho ni chal ka gima en petting moro manotim e nyim oganda e kinde ma bende timo nonro kata ne dayo dhogi to kor penjo gi penjo to dibedi behind the scenes ten gimo pogore ko tieko wacho makamo Ogada. Mana ka no sewacho ka jowadwa wacho. There was no vetting. Ijalo kawi tiketi to serve interest mar ng'ama chielo monego ni serve interest. Kech kiwacho ka ng'ani dwa chung governor kendo ochako wacho kanyo ni kutieko to biro chung governor. En gi interest mar Mandera. Already en gi interest mar one county as a person. Number 2, bedo ni okonyal biro yalo case ma Mandera in case ni case moro biro bet. Ok mone kono judge wadgi madhi yalo case no gimonego beno timo. So ana feel ni Kenya wasedhias ni ok watim gima jopiny dwaro kaka onego tim gik moko to watimo gik moko kaluwore gi side madwaro gino moso kwa chike election kaka sani bedo ka jok mantie telo biro manyo ni biro temo ni gimora mora gidin negi because giluoro democracy and giluoro the exercise gidwaro ni mondo gikawe. But I think ni kwa dhi kamano to igni mabiro mbele wadhi bedo maonge gi qualified people in positions. Wadhi bedo gi jok mantie kanyo nikech kaka piny dwaro ni mondo gibedi. Koro aparo ni ne gisetime, warito parliament, ok wanyal wuoyo mang'eny. To wachak warito kendo president gimo dhi timo. Toke ne ko biro penjo gin parliament ne nitiere bed gi vetting officers mane vet ng'ani. To ka dipo ni parliament ne onge bed to wadhi winjo kaka gitime. To kata mana penjo Ogada kupogore kata mana gi wasamene untiere kata mana wakili Gada Goko nikech bende ugoyo bende kigene ni bende samoro kaluore koda osip mantiere kinde gi William Ruto. Koro wadong' gi ji adek ka. Wantiere gi Anne Washeke Kiratu Makuri, wantiere gi Justice Joseph Kiplagat Segon, gi Justice Francis Kipruto Toyot. No kata mana dino yier Kipruto dina pod wacho ni ma en jal mawuok kata mana gwenge mago mag Rift Valley. Dono yier kata mana wantiere gi Kiplagat moro ka. Don koro en ka mana sew kinde duto kosene ni machal nade. No, order mondo waket Kenya kiko bedi na way mwangi kwen tribal. But wangi qualification to gi ng'ama nyalo timo tijno. Don kata mana sani judge nyicha en kabila moro ma ok kabind president. But no ng'ado bura maber ne president. Wanyalo paro ni last time ne wantie gi Maraga mano ng'ado bura mopogore gi jok kako sing'ad. So gimwangi ok en tribal. Wadwa ni mondo Kenya bed one country maonge gimiluongo ni tribal ni kubet because ido kasa moro the Kalenjin people mantiere kanyo ne ok gidhi kanyo because ne Ruto president ne gidhi kanyo because of their qualifications no keto gi kanyo koro no yie ne gichope lemo moro mambele but inyalo bedo kanyo to ng'ato en watni kata ng'ato en jadhogi but kitimo gimoro marach e yo mar chik to deal mana kodi kaka chik onego bed ni bet koro nego wuog e tribal issues to ang'eni to ng'ato yiero kaluwore ni en gi integrity mane. Erokamano ahinya. Opondo koloro wach mano mar welo mar Warsameni madimeda kotendre kod welo mare dibedang'. Gimabedo wacho ni Warsame is qualified. Mano okwa doubt en qualified. And gima for me and gima ng'iyo ni interest, vested interest, political interest marano ema ang'eno ni pone parliament or for them eventually Maruto appointed. Ere kako di play out e weche mamane. To ka embo tiyo gi wisdom kapono been appointed ne otiyo with a lot of impartiality then again what they watch me kara otiyo that. But anybody negi political interest. Either way, tie joma lenga ok watch ento berbero watch. Ngenji kata judiciary everywhere. Negi vested political interest. So could declare or disclose like that or earn public trust that deal no kopando no watch. Maka watch murichi murugu Mandera tonyalo distance himself ni atoka lost case moro Mandera. But otherwise kopu gre watch mar politics mo Mandera and qualified among other panel manual.
Erokamano ahinya. Gadi mitantiere wach midwaro medo koso koro wadhi e weche motenore kod zoning. We med ni pala mineno kata beti mineno jogi pako sani kaka ne gitimo process mar yiero Warsame ma irido ne jomoko to itiwene mayom mana nikech ene midware. En beti mang'ado kone gi kocha. Gie seche gi gitime nikech gin ema gin e power. Manyiso ni gin ema ginyalo keto ng'atgi. To giben tiri chieng' ma gidhi wuok e power ni ma jomoko nono ema dhi donje gini to jok modhi odonjo gi be dhi keto jogegi manyiso ni gie seche gi gin gidhi yudo justice nikech jogegi mantie. To chieng' machielo ma gimbe koro gidwaro justice to jok mano donjo segolo jogegi mane miyo gi justice koro gimbe giketo maggi manyiso ni ok wabi bedo gi situation ma wabro bede gi justice e judiciary wa kupo ni wadhi medo yie ni ng'ato ka ng'ato mane power keto mana jogene matimo ne karata ne kako dwaro. Erokamano ahinya kata kumanya koronga jo. Wagombo sahinya. Warita nena ka ponono ni brobede ka ipuodhe kopodhe gi jatendwa kopodhe gi yod bura kanyakla ko jatend piny to brobedo kocha momuma kata kamano Justice Wasame to sebedo gi experience mano mar higni 32 e doho ma pachoka gisani ne en jang'ad bura e doho mano mar appeal. Wawere gi mano tenge nyako rumga jongo donja ne gi weche motenore kod siasa dweche 15 motelo ne yiero maduong' mabiro. Nantiere chenro mabende norumo chieng' tarik 28 mano chenro mabende oganda nandikore e yor galamoro kaka joluto ombulu e pachoka. Chenro makamano kik ibed gi tonya kwarum gajuang' nikech nanno ka ji nitiere kod bagni makoni kod kocha ni dibed ni sani koro chenro mano mar loro ndikruok mar joluto ombulu orumo ooyo. Inyalo dhi Huduma Centers, constituency offices mago mag IBC mar mondo mindikri samoro kan yudo pande samoro line mabene na nitiere na boyo ka thuolo mar mondo mindikri kaka joluto ombulu motelo ne yiero maduonga mano mar higa mar 2027. Gisani nitiere mbaka mabende osebedo ka gore e gwenge magwa hinya mago mag Kaluo. Weche motenore kod zoning. Akeni zoning nyakoro mgajwangi ni winje nade isire koso oyo. Agina nitiere gi jasiasa kacha kana kodi ni to dogada. Wach zoning ni kaka jasiasa inene nade? Zoning dhi ketho democracy ma Kenya ka nikech adwa chao gi od bura mar ODM mana member mar party. ODM ok en party mar oganda Luo, en party mar jo Kenya. Biro ka Mombasa nche wantiere gi ji kibiro kuonde gi mopogore Western Kisii ne wan gi ji. Kwa wuoye zoning makanye wadhi son jo Kisii kik jo UDA bedi nikech mano bene karwa koso wadhi son jo Mombasa be nikech kanyo bene karwa koso wadhi son Luo Nyanza mondo soningo wanya gi members in Nakuru county wan gi MCS moko mano yier kata gi UDA. So my question nene to kwa dhi wadhi soning as Luo Nyanza koso dhi soning ni kuonde od buche te manye wantiere idhi time soning. Mar ariyo wadhi timo soning nango nche winjo ka National Chair Party wacho ni ODM en party maduong' sijui River Limpopo to kia kanye kano duong' machalo kamano. Why are we afraid? Anga mono wadhi mondo wa strengthen our party mondo wa recruit our members mondo wanyisi gini wa jok mabecho mondo watim yiero mowinjore kecha wuoyo ka ja party mar ODM and ODM mane midhi time zoning kecha ne wantie gi ODM mar Sifuna gi Babu Gorengo then wantie gi ODM mar Gladys Wanga to gi the rest gi Junet. ODM mane madwaro zoning kech ODM mar Babu gi Sifuna gini poko wacho ni dwaro zoning. ODM mar Wanga mais the national chair gi mar Junet dwaro zoning. To the same ODM be wantie gi nyako mutegno ni Mili mowacho ni mwanda ok dien ng'ato wawe jogo bi mondo wayombgi kata gi yombwa because this is a political process. Kikiyo will ni Jaramogi Oginga Odinga no kedo kabisa ne multipartyism mono wuoge one single party wadhi e political parties gino jomoko no weto nyaka ngimagi jomoko no maki jomoko no bedo frustrated jomoko bende no tuwe mondo mine wabed gi uhuru mar bedo gi miluongo ni multipartyism. Then kawachako keto wach zoning, are we killing multipartyism because we are building multipartyism? Ntie some confusion. And I feel ni zoning okonego bini keto anywhere ka we believe ni we are strong members mag party. Number 2, wachako wang'iyo ni kid team zoning. Anga mono jaluo bedo MP mar UDA kata mar chama moro. Ko zoning ni koro Kalonzo bende gi Wiper, jo Wiper kik chung
in Luo region koso time mana gi UDA. You know, this thing is bringing a lot of matut nango minika luoke ma walose utende kod zoning to gwenge mamoko wantie gi Gachagua ma DCP Gachagua kik ng'ato chung wantiere gi Eugene Wamalwa ma bende gi party ne wadhi timo zoning ni gi UD only koso en friendly match between UDA and ODM. And I feel as a politician ni kijana nyaka chung ni let people where they kucho jopenyo timangowa oyiergi because gimwa dwaro oken ni jachama ema nyaka bedo mjumbe to gimoro ne wayudo ng'ato within that constituency mabedo mjumbe to bedo mjumbe gi chama no ka chama no ben chama ere area no kaka Raila Amolo ne time kora feel ni an kako gada ana feel ni ana ja ODM to kadwaro soni wada ni mondo kel jowete ma wuok from ute mag party mopogore wapiem kodgi ng'ama biro take the lead ng'ano biro bedo our leader. Ero kama na inya upondo kinjere kaunti ma Kisumu wach zoning ne mbaka mabendo sibido ka gore hini wuone sera kaka japinye koso inene nade kapuka sera kata puka pinye kwa background mar zoning no wuokai to nyaka wang'e ni bende ni election wa 2027 especially no joma joluo what the election no kababa ng'eny politicians mag ODM wang'e ni ka political parties primaries timorega sa nomination nitiere gik moko mok dhiga ka and therefore baba ncha niga gi hand ni ng'ani wachung ka to then gi teko mar baba ne jopiny iye election mabiro ni baba onge mano nyaka waket kendo wanuo ni baba dibit mawo mane fear maporo sebedo kuom some politicians Luo Nyanza kod emomiyo koro gichako spread wach ba zoning and as an individual as a Kenyan citizen anokanyal support. Our forefathers no fought for multi-party democracy mondo gol Kenya from one party rule to multi-parties. Opondo wako ni Musa hinya nyaka luore koda ng'ikruok mabende yudo kanyo jowa mantiere kaunti ma Kisumu biro bedo kang'io weche mago motende kod tudruok gada inene machal nade oparo na bo chako mana gi kama Opondo we ni onego wang'i anena kaka nwachako bedo gi parties mang'eny e Kenya kae samane imako kata Raila modhi okaw higni mang'eny e jela nikech Raila ogai mar ogai mar real mar party mar ODM mamoko geto magi mana modonja nikech koro onge ene manen kuku mar ODM ang'o momiyo ji nohero Raila kaka ne gihere ang'o momiyo ji nohero ODM ma ODM ochopo ka ang'o momiyo ODM ni iluonge ni Orange Democratic Movement tiende ni Raila ka ne chako gini nochake gi lweny manowuok nene ma ji ochopo 1991 mokal section 2A mowach ni koro ji ochak bedo gi multi party to sama nokelo multi party nikele nikech noseng'e shida mabedo gi party achiel ne kelo ka in gi party achiel to kose mik ng'ano tekno miye ticket koda jopiny ohere koda ok ohere kod ong'e tichne kod okia tichne kod odhi tiyo kod ok odhi tiyo to ni ene manyaka wang'o timo kore mano miyo kel multi party koro kose kel multi party tidwaro ni ji te koro nigi choice emomiyo kata mana katiba masani omiyo ji te choice ni chung gi party mora mora medwaro kae to koro kibiro mbele king'iyo kaka yiero manotim mokalo Raila nochung president migosi Uhuru Kenyatta mabene nigi party chama mar Jubilee ne supporte chama mar Jubilee ne onge gi presidential candidate kendo ne onge gi vice president candidate gin ne gichunga ji e positions mamoko tuntiere kuonde mong'ere kaka ODM strongholds kaka Kisii party mar Jubilee noyudo wabunge kanyo ere kaka ne giyudo wabunge ka Raila ne ene manodich gibedo gi numbers Raila dak ne kwae zoning ni nikech koro wadhi bedo president nyaka bed gi wabunge mang'eny e chama na kichaki ng'iyo Homa Bay County Homa Bay noyweyo wabunge te gi chama mar ODM e yiero mokalo MCAs aparo ni Kibiri Ward gi kijana matin ma Kasipul mage jok maparo ni nodhi gi independent to onge chama mora machielo manodonjo to onge chieng' mora ma Raila nowuoke ka kwayo ni mondo ji otim zoning nowe ji mondo ring kaka dhi Martha Karua manen deputy mar Raila en nobiro gi chamane
to chama neno bende nochungo candidates kunde mane chalo strongholds mag ODM kaka Mombasa. Onge ng'ata mano wacho ni Mombasa en ODM zone. Koro to kichake ng'eyo sani yiero ma wachomo ni party leader marwa ma wan godo sani chano osewacho ni ok gidwar president. Deputy president be gikwero ni komino ok wabine. Maiso ni onge kom moro amora ma wadwaro malo kucho. Ere tiende mondi kon ji ni ne wadich gi namba wabunge iye kucho. Immobilize gi gidhi timo ni ang'o, gidhi protect ni ang'o malo kucho. Aneno ni nego weya jopiny mondo choma chama mora ma ng'ato dwaro nochung' godo. To wan kaka jo ODM wadhi adhiya gi mbi mane Raila nowenwa cha. Wakon jopiny gima wadwa timo negi kaka chama. Mondo japinye moyier ni anto kaneno to ambition na madwaro ni mondo timre gweng'wa ka chama manyalo kelo na gino en ODM ok UDA. To gima aneno ni timore momiyo jogi gidonjo gi wach mar zoning. Kech kigo kogno wanwa joma interact gi jo siasa gi waneno gi kor piny kaka gitimore. Jok mago koko madwaro zoning thothne wuok Nyanza. Poka winjo kata deputy party leader Abdul Swamad ma Mombasa ko wacho no dwaro zoning. Lakini koko ni owuok Nyanza. To kuma owuok Nyanza ni kichaki dhi ng'iyo jok ma yuago zoning kaka individuals, iyudo ni jogi gin jok ma ong'eyo ni ochiegni gi leadership mar party to ok ochiegni gi japiny. Koro dwaro ni mondo tim zoning mondo kata ka japiny ok odhi ogone kura mar nomination to leadership mar party dhi miye ticket. Kose miye ticket titamo other alternative parties nikech yiero mwachomo ni dhi bedo unique na Nyanza mano seweyo ma migosi Uhuru Kenyatta gane migosi William Ruto no dhi odonje ground ma en be kendo sani osechako bedo gi jogene. Manyiso ni jiko dhi yiero manyien ng'ato dhi biro gi chama mar UDA to ng'ato mobiro gi chama mar ODM cha ja UDA dhi wacho ni neno an kudhi oyiera gi UDA ade chama achiel gi president awuo gi president direct to maruno to pod udhi manye through party leader. Koro ji mang'eny chalo ni nyalo dhi go kura ne ja UDA mayot moingo ja ODM kopo ne dongruok ema gidwaro. Mae gima jogi oluor. Erokamano ahinya mano kaka inene. Akiani Opondo in ne machal nade Musa nyaka luore koda ng'ikruok ma bende ine yudo motelo. Erokamano. An gima wacho to aparo ni wakili oselero matut. Gini wuok mana Nyanza. To zoning okanyal pake. Zoning kethonwa multi-parties. Jowano sekido ni multi-party. Ma okwanya dok chien ni wachako dwaro zoning. To legitimacy mar siasa en ka en pure contest. Ok ni iye. To gima beja ka wang'e matut ma jopiny beja ka ni wan kaka giko Nyanza mkwana. 2027 was the election ka Baba onge. And Baba influence elections madhi auchiel mosekalo. Dhi bedo maonge this time round. And therefore jopiny dhi bedo gi thuolo mar yiero ng'ama gidwa. And gini ok ni en gima nyien. Even the last election, wan gi Kisumu East na gi yiero independent candidate. And Baba nochung presidential candidate. Jo Ugenya no yiero another candidate mokja ODM. Mano niso our mature democracy. King'e ni itegno a constituency kata ward mari. Ang'o midwaro zone? Wadwaro pure contest. Be mane madhi kelo jopiny imiyo options. Jopiny nyaka mi option 1, option 2, option 3. Number 4, bende gino this strengthen political parties. Because 2010 constitution no keto layers monkichako party. Okodar party mag jogwe. Okodar party mag regions. ODM is national party. Okay, national party tuchako biro gi wach mar zoning. Then udwa turn ODM as a village political party. So ODM is a national party. Like in Nairobi, ODM nigi supporters mang'eny in Nairobi. Tontiere ODM MPs, tontiere MPs moko moyie gi parties mopogore opogore. Mane competition mwadwaro nyaka luo Nyanza e reserve kamora amora mantiere. Jo Kisumu East gi jo Ugenya nyoso seketo gino ayanga ni jo piny komit thuolo mar yiero gibro yiero ng'ama gidwaro.
Talking you matut, I'm not mentioning names. Joma lando wach mar zoning gin beneficiaries. Magra Iludinga patronage. To Baba nen good thing. Baba, okay, I don't compare Negi Moromarat, but Baba nen ngama good thing. Madu magaluting obade malo. To jo pin winjo watching. Sani Baba no. Koro jo mane under patronage mara Baba sani giluo ni koro. Ngama ne tingo gi koro tsebe. Koro gedwa this face 1 inch square. Maja pin di koro ne. Koro it is upon them. Koro dongi dueche mangen. Gidhi a pin one major pin alternative. Ja pinyo here. To ko here contest. Kaka kasepul kabon. Nyo aneno nyo chamati. Boyd, it was a hotly contested. Dakincha gedwaro zoning. Jo independent enitie ja ODM enitie. Maja ODM no yongo. Under a hotly contested, and that is the democracy. Mwadwa constituencies model bete. Wadwa that contest. Mawatch zoning is an popular thing, and most careful our multi-party democracy. Our forefathers no set term mokedo under 2010 constitution. Erukumana inya ogade kine mabende ikori mano mara dhi nyime gi kake nene ntiere janeno maro moro ka ungisa nyinga Guya George ntiere dandora 4 phase 4 wacho ni zoning nyaka dhi mbele nikech kata mana Raila Odinga ne wacho ga ni 6 piece kwani 6 piece no nena gango then kapo nono ni jatend piny mener William Ruto dhi timo campaign ne jogone to jatend duond bura mar ODM en Dr. Buru be dhi timo campaign donge ywaruok nyaka bedi en koro siro weche motenre kod zoning ineno gima zoning ne ngai machon mar ODM natime gi 6 piece Raila timo 6 piece. What is the meaning of 6 piece? From MCA to presidency. Buamanyo presidency kejmago are 6 officers. We don't have what the manyo 5 officers. Ere could be 6 piece. Number 8 anja contest ODM. Apparent experience mar chama mar ODM nomination. Only free and fair nomination ma ODM the team. Kech kanchi ngiyo mark as a pool constituency ma osiep na wacho kanyo. Nan a serious contest as a party chama mar ODM. Kana neno ka samane wadhi competition mar chama weri mar koro makoro general no ket nyaka nyithi school mogo kura jo primary ko witness naneno ka ne okoti kata mana gi ID to verify ni to ngama go kura kani be na member mar chama be na registered voter mar ODM ne waneno ka jok mowuok in different constituencies no biro mokao ballot papers mo mark motima ngowa moketo ka ODM nonge maber ne gidwa ne mondo gi strengthen party number 1 ne gitimo free and fair maka no yomba kata yom ngato tikawo wadu tiriwo lwedo tedhi godo mbele to gimno nene by election macha was not nomination macha ne mana gima no wach ni ngane manyaka bed MP en manyaka timno bandera gi chama mar ODM ka kalo kanyo mathin samane waringe odwa mar chama mar ODM eka notonya ko subtanda motony motong mutokni ga tegi legi beti motim everything to ne wa contest within our house ne onge ja UDA ne onge anybody ne wan mana jodwa in one house era kidwa convince waka wuono ne mondo watim zoning mondo they choose kata pick your candidate odhi ram road gi jok modong jok malando zoning gin jok moseluor ne gionge ground to gran mondo gibed gi ground through no timne zoning ngeni President Ruto ok en ng'at moro mofuo sana en ng'ama riek kabisa nyaka ne yiere MP kawuono en president onka mose donge in between nyaka no donje siasa osebiro for example like county marwa motimo projects mang'eny kabisa oloso nderni oloso airport oloso to kata mna weekend counties duto kata mna kaluo kaito governors odong ma ok nyal simo gima gitimo gi pesa momigi from the national government ni neno nyoro Sharon ka jidawe senate nikech governors cannot ok ginyal di appear themselves through the senate nikech pesa mano migi tiyo godo marach king'iyo jok mawero zoning gina chiel kuom jok ma ok nyal appear kata mane senate ok ginyal di senate jok madwa ni mondo zoning obedi ok nyal siemo a single project motimo ne jopiny mamiyo koro nyaka dhi duoke koro mai gimino ka giringo piyo piyo gidhi mbele kucha to gidhi gikawo alani mondo anyisgi ni we are very sorry ni nyaka sani Baba is no more
en gima is very unfortunate. No ko expect no the Miss Baba a 2027 election, but osetimore we cannot reverse it. Koro gima mondo joko tim mbaka mag zoning yae, they're wasting their time. Ibiro dhi e zoning to ng'ato biro gi independent to yombi gi party nino. Duogir jopiny mondo ikoni an kanyo yiera bedo MP ma gima nyatimo ang'owa nyatimo. Wana kane wan jo ODM wasebedo kwa conduct our free and fair nominations mwachiwo candidates in the right manner. Momiyo koro sane kwa dhi e zoning to wanyalo time much better. But okijal wuondowa ni dwaro zoning tinyisowa ni dwane mondo dhi tim free and fair nomination, but 5 months later to nchi timo very stupid nomination maonge ng'ama recognize kata diwa kata chiel. King'iyo for example nche wantiere gi nomination mar chama Ugunja kuma ne minister ae manowuoke, the turning voters manogo kura ne gin around ji mia, ne gin ji karibu 7,000-8,000. UDA areas manotime nomination ne gin ji 7,000-8,000-9,000. In Kasipul ma jakom wuoke ne turnout obedo 23,000 kata kidwago kwano kata ka ne ok idhi school. How does this be possible? Kati wacho no ni an chair adwa ni mondo watim zoning mondo ekwa the strengthen. Ruto setiyo without zoning. Ruto en president mar Kenya without ODM. That is the truth. Ang'oma jo ODM dwa medo sani mondo Ruto chako dogo bede telo mar ariyo. Gima Ruto nego bede timo sani koda ni mondo bed president next. Koda ni mondo wuoge one time miwero ni. Odog gir jopiny gima no chako timo cha okwa jopiny omiye kura. Jomodhi oyiero, oyiere gi ODM, oyiere gi Jubilee, oyiere gi whatever, jogo te nyithinde obed mondo ti kodgi. So an kako gada mancho bende dok contest, ok ni nyaweyo. Mano Kasipul gi ODM. Kasipul. Ka ODM mar wanga ok anyal chungo. That is the truth. Ido chungi maro. Adi chungi ODM but not maro. ODM ok en achiel. ODM nigi Sifuna gi Babu gi jomoko to nitie ODM mar wanga. Dom pod bumo bula achiel, dom pod en chungo. Koro adhi mana chungi ODM. Koro bade makanye. Gima nyalo repeat madwana wach ber kabisa moko adwa ni mondo wuonde ng'ato. Aran je chama mar ODM kendo member nyaka ne nyuola poka bede chama moro. Ang'o mabotimore nikech Linda Mwananchi gi Linda Ground ne iwacho ni kweth ariyogi ginyalo mana chopo e winjruok motelo ne higa mar 2027 nikech wang'eni nitiere weche mag siasa mabende kaka timore. Ng'eni odiochieng' achiel e siasa iwacho kaka mana ni winjruok modhi bede kata madhi timore e kweth ariyogi en ni nyaka wabed ni ODM nyaka chiw space mondo jopiny oyier ng'ama gidwaro in their party. And again general election timrega maber. Ka ok ibedo satisfied gi nomination to yini cross to the party moro kata bedo an independent candidate. But nikech odwa gero political party, chair mar party ne ok otimo free and fair nomination by election makasipol. So I don't trust her anymore with any election. Makapono work in that party, work at that chairmanship, kata work controlling chama e weche mag yiero, to I will contest with the same party. But if not, chama ni mingi. Erokamana ina gadi ni ne yo machal nade. An nadwa mana puonjo jawinjo wa ma misomo otene kanyono. Owacho ni Raila ne wero 6 piece. Onego dhi onon mos chien mondo wache chieng' ma Raila no wache ni Jubilee kata na Kenya kick field candidates Homa Bay for governor. Onge chieng' moro amora mane Raila no wache gima kamano. Be onge chieng' moro amora mane wache ni kata independent candidates kick chunka. No wene jite thuolo mondo chung gi chama mora mora magidwaro. Chama mora mora ne nyalo dwaro mondo oket ng'ata jachung kamora mora mane gidwaro koda ODM motegno kanyo koda ODM yom kasto gikone en no biro mondo o campaign ne candidate mar ODM. Maiso ni chama mar Wiper ne nyalo bedo ka, chama mar na Kenya ne nyalo bedo ka, lakini en odhi biro to campaign kaka party leader ne candidate mar chama ne. To chako wejo mamoko kande be campaign ne jo chama gi. Emomiyo kata between 2017 gi 2022 nentiere Wiper MCAs e Homa Bay County Assembly. Nentiere aparo ni negin ji ariyo. Gima kama en ok nyal timore ka Raila oywago zoning. Raila no ko oywago zoning. Raila no wacho ni 6 piece nikech no campaign ne chama ne to mano bende gima chik dwaro. Koro kiko confuse zoning gi 6 piece. Nikech 6 piece and keeping party deals ni anaja chama ni a campaign ne jowa.
Koro jochama mamoko ube biura biya mondo ji odhiyo. To jomoko bende neno ni zoning ni dibedi ni e definition machielo mar tingo bat. Ni nene nade kaka okelo. Zoning ni definition machielo mar tingo bat. Ntiere jok mana kaka na wache sama chako cha. Ntiere jok moseluoro dhi rado gi jopiny. Koro gidwa kawo shortcut mondo wache ni ka osewe ne ODM. Mani ngene osegol chama mamoko. Koro kosewe ne ODM to nikech gin ging'e ni gin lweny kende ma gigo en mar bondegi. Ok ging'i mar jopiny. Emomiyo dwaro ni mondo kongwe position ne ODM mondo ang' miye ticket e lwete ka sukoro ang' odong' kende gi jo independent midhi wach ni onge gi chama. Kichaki ng'iyo gima notimore Nairobi e yiero mokalo. Kanyo ema ninyalo wacho ni ne en gima chiegni gi zoning to no ken zoning. Gima notimore ne ni kaka Azimio negi ng'iyo ni ere kaka wadwa dhi bedo motegno e bunge kaka Azimio ok kaka chama mar ODM nen kaka Azimio nikech koro wadwaro presidency wate kaka jo Azimio to ntiere gik mane nyalo biro kaka impeachment ere kaka wadhi avoid gima chalo kamano kwa chopo kacha kae mane gibedo piny to gitimo statistics giwacho ni constituency ni waneno ka ja ODM motegno manyalo kawe koro ikwayo candidates mag chama mamoko gi man within Azimio mondo yie o support ngani against wasigu makoro ne nie Kenya Kwanza mane gima notimore e yiero mokalo to no zoning ni itamo chama mamoko mondo kik chung. Ero kama na inya kapoko ko yo matino pondo bende kintiere county ma Kisumu nikech zoning wach zoning ne ahinya mabende jotend wa gwenge mag Kaduo dhiro paro makamano to bende wasenendo kata mna ogada mabende nje siasa bende lero kaka mna samoro welo bende bedo nyalo bedo nade kapo nono ni nikech en lalruok mabende dhi nyime kapo nono ni zoning ni okete tem nominations nyalo chalo nade mbele ka. Zoning gima pod chanda kabisa en ang'o miyo jowa ma jokonagi makoni gima part of ODM ema yuago so ODM is a national party en Nairobi en Mombasa en kama ang'o miyo kuonde moko to kwawinje ka zoning mana karwa ka emwa wayuago zoning to gima josiasa gi nyaka ng'i ni kapo ni wadwa dhiyo any coalition arrangement gi party mar president to nyaka gi prove ni gin go teku e ground to mondo gi prove ne Ruto ni gin go teku e ground nyaka gi compete squarely gi other political parties mane madhi miyo gi legitimacy ni adiere ground ODM and strong maka gi dhi negotiation Nairobi tiwacho ni kama to ka gichako gwero wach zoning given erode their negotiation power nikech already ginyiso ni waluor e context a political context and one multi-party democracy koro ada nyiso ODM mondo gi prove their power giwere gi wach mar zoning ka en UDA kata Kisumu Central obed Same obed Kure gigore go head on to ka giloyo ma giyudo more seats under ODM to give the proof ne president ni yes dongi neno ka kuonde mwakawe seats wahewi koro wadhi negotiation to ka gisechako ywa kama mano ginyiso nyaka kama gidhi negotiate go ni bwana korwa koni ingowa koro mano to ena so nyaka jo payment wa mi option minwa no nyisa ni jogi kik limitwa en mar kizungu lakini sano loki gidu giwe limit jo kuro mi options mang'eny maginyalo to ok dho timre mokwongo achiwo example mar Kisumu East osetimre diriyo watimo example mar Kenya osetimore jo piny omi option to kiben adier dhi ne jo piny biro yieri kati bed man independent kati bed ODM. Ero kuma na inya sario sero monya kwa mga jonge okang mara reo bindo bedo kwa gombaka mupogoro hinya kotenre kod zoning makama dibeni jotelo mabende chwalo dwaro mano mar zoning hinya mawuok e duond bura mar ODM dibeni mbi mano mar ODM duono kosanga ngina ntiere gi ja ODM ka ogada nitiere ka biro bedo ka lero nwa kata bed ni ntiere kweth motenore ge nocho ni Linda Mwananchi koso Linda Graham Linda Mwananchi aya nyakoronga jonga ka yo matin haduogo bende giyote magi mabende sebedo kioro kikdima bora. Engai rara marayok. Rara mararoigo ariene ramadama. Olomo nyakingera.
olomo nyaki nkishu narashaki enkai nkishu narasharo lobiro lemedar merutaki yo enkai ena nikijo merutaki ro yo kesidai endumunyana olosho la yo meloge ne nkiringorony enda ale enkai dabash enda ale nduyumet meranare yanda imporo. Dial *811 *337# to get Masai blessings. Challenge mantie tich kaka sane iyudo ni bei mag material odhi malo, koro kiyudo tich moro to kich bei mar material ni malo, kitieko tijno to onge ohala minyalo yudo manyalo konyi maber kaka nachon. Seche midwa nyiewo gari nyaka ing'e ni gari mane madwa nyiewo anyalo yude kanye, to kiseyudo mano tidhi ineno gari no, ibedo but gari mine nyaka itim search ming'e chal mar gari no. Mirima chakre ngeso saa 1:45 mar odhiambo. Chiruni dwaro suru nonsense. Jotend kaunti bedo keto mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoromro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Ngena eri gachiega. Wea kad. Maua ma plastic atero kanye. Chingwa cha dieri oken chinda. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro mora medwaro. Peso bondo en pi wang' jolupo inam kai. Pesa en pesa Otieno. Jotiende modonjo nyathina, jotiende kwelo, achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemo mar okombe kose mar glasi. Mirima, mana era Mogi TV, Kick by. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero, ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo, mana era Mogi TV. Ne korongo jongo dogo kang mar ariyo dakika kada 4 tok saa 2 mano mar okinyi wabiro bedo kwa tieko saa 2 gi dakika 40 manyiso ni kinthuolo mano mar dakika 30 kod 5 mabende wantiere godo waholre paro ini ne yo machal nade zoning ne kalure koda in neno kaponono ni othiro demokrasia koso oyo tini nene yo machal nade abro bedo bende ka somo ote magi kinde ka kinde karo koweyo kang mar ariyo oganda kaka jasiasa na penji ne kinde mabende moko kuom jotelo ahinya mawuok e duond bura mar ODM giro paro mano mar zoning diben ni mbi mar ODM duono mbi mar ODM oseduono ok no duono oseduono kech kineno ngeni drepwa manchen Raila Amolo Odinga ema nong'eyo kaka mtoka no riembo to sama no riembe Raila ne ok riemb mtoka ni kaka jatend joluo no riembe kaka jatend jo Kenya ema yo kaido ka samoro kibiro ka Nairobi ka tido ko Luoch MP Nairobi ido ka Babu MP Nairobi ido ka Kajwang MP Nairobi gi chama mar ODM inyalo paro kata ne timo kuyo mare ne Laboso no ywak ni Laboso ne jachama motegno to kane entiere yamo mar Jubilee to no yiene mondo doge Jubilee koncha keche mano nyalo wingo kech no wacho ni afadhali o lose one member e chama but mama no to be a parliament because no wacho ni mama no tiyo maber e parliament moloyo ka en oko mar parliament which means Raila ne nigi demokrasia mamalo ne ok ng'ama go agoge Raila kane jua e nominations to kane oyombi kata kane omayi kata kane otimni gimoro to luongo ute to bedo kod piny to kone yawa ne wase election
weuru wadhi mbele gi chama mar ODM dhiang'ie duong' kiny iyudo ka samoro nitie kumoro mogwelie kata ibedo osiepne wuok kode siasa to jowa masani gi tok nyal nyisowa ni to ang'o maber magikelo ni party momiyo gifil ni party koro nyaka tim zoning gimiyo wacho ni ODM wateko ne orumo en ni kinyo ng'ato kochako ywak ni mimi nataka zoning dwaro mana to zoning no to iwacho ni in chama kubwa ana feel ni wacho zoning no duoko teko chien kech kiwacho zoning Homa Bay County iwacho zoning be Homa Bay mawere ahinya so yako ka were en mana Homa Bay chwa kucha kiwacho zoning Homa Bay to bende no winjo kata mana ka jakom budget atandi dong bende no wero zoning ka ok gin diariyo ok mana diariyo ge mowe an pok awinjo kama kata mana orengo gine wacho zoning pok awinjo gin jo chama ok wanyalo wacho ni ok gin jo chama an pok awinjo gino awinjo mana kuom diariyo atandi to ben mana uwere mani kitchen budget mache kadi angole to kudi were. Those are the truth. So an gima temo jiwo ni kawan chama mar ODM jakomo luong bura mar jo chama te obed go piny to kon gini zoning onge wadok kure ground nomination manche watimo kata by election mosedo kwa timo pod ok odhi maber koro wani mondo this time wakete gibed free and fair kato nyis jo piny ka gidhi bedo free and ang'owa and fair. Number 2, chama kubwa mar ODM nitie gi mbunge ei Kisii gi governor ei Kisii bwadhi timo zoning Mombasa wadhi timo zoning Mombasa wan to kaen zoning idhi time nang'o ere kidhi time kanche warewre Kalonzo Musyoka as a running mate mar Raila Amolo Odinga to nowinjore gi Kalonzo niya nikech chin wadhi ringo kodi as a running mate koro ja Wiper ok bed stronghold mar ODM ja ODM ok bed strong mar ang'owa mar Wiper mondo odhi walos strong party coalition moriwo party ariyo madongo iwinja koro miyo ne onge ruogruok between Kalonzo kech mane kuma zoning oaye between Kalonzo gi Raila ne en Raila ndoro presidency Kalonzo biro deputy president sama koro wawuoye ni Sharon ok wadwar deputy president nje wakwer ne ok wadwar mdong mana die dono chak wacho ni kendo nodwaro power be wadwaro to kara power biro wadwaro dhi kekuni Singapore wadwaro chalo gi Singapore wadwaro power matero Singapore which is okay whatever wadwaro power yo mane wabed rigid wawuog oko wa recruit members wawuog kodgi wakwa ng'uono jok notimnegi maricho ji obed kumoro adiwa achiel wa promise free and fair nominations akia ni kaponi Nyasaye biro chung' ne that nomination to dhi bedo free and fair but not the person mong'eyogi mondo wa strengthen our party but an kaka oganda to awacho ni onge okaluro dhi e nomination mar ODM I will go there ka chairman kata chair lady onge oket manyien molok the board machalo kia winja kia ng'agi ibo kata mana lok ni kich no neno kata mana ratification mabende notim NDC dong nutimo kaka jo ODM machane ok NDC machane selection NDC man Raila Amolo Odinga ne timo na dhi Kasarani to delegates tele kanyo to giyiero ng'ato machane selection machane list mondike otas to wachne wadhi somo ng'ane as chair ng'ane as deputy wadhi golo ng'ane macha was not election macha was not NDC machane selection wayiero ng'ane bedo kama machane there's nothing there macha was not NDC macha na wait immediately the first day manotimore because members did not participate. I'm a member a live member dongan delegate no kaydo any message ni delegates di romo mondo watim NDC no nene TV ka jomoko me ariyo dhi chokore kamoro so onge gimose time chama mar ODM pod intact ana feel ni teko mar Raila Amolo Odinga ne dwaro ni mondo wadhi mos kata for 3 4 5 6 months kane pok wadhi NDC pok watimo gigi mondo wari organize ourselves mondo wabed chama but anatemo mana plead ni wasebedo chama matin mogik mayuak e tie dero ni yo wadwaro kiang'o duoguru ka wan chama kubwa to wang'iyo mwawinjore go William Ruto kaka wadhi tiyo ka waseyombo jogene wayombo joge Ruto te mag jo UDA e kuonde miluongo ni mek kuonde ODM kata ko ni baba wachak wayombi oduogo tani wan chama kubwa then wadhi do lemo to san to kawuondo Ruto dhi bedo president ka Nyasaye oyie otelo ne e tielo mar ariyo to dhi bedo president gi jo ODM mathisie mogik molo mane ntiere go chon wadhi bedo frustrated e sirikal manyien mwadhieni moloyo sirikal monti sanani kadiponi podwa ni the same people ok adwa dhi mabor Gachagua ncha wacho ka
an ok an Gachagua be ok anyal support Gachagua in my life to nje wacho ni mondo ne Ruto bed president Junet played a role nodhi mokawo $1 million an akia naonge kuno mago ne gin mana seyo negin weche to Gachagua ne ok janeko nyalo wacho gima ne ok gibede piny gi ng'ama iluongo ni William Ruto so kapo ni ja ODM madon Raila bed president ne nyalo dhi makawo $1 million Maxoning ma agent bed ni onge to gimiyo gi samoro Gachagua nowacho adier tok general election Raila no se lose election Junet no lal ne ok anene anywhere oduogo mana pore mana chien so kapo ni wanyalo bed wanyasa liti nyaka Raila Molo Odinga then ere ng'ama iparo ni ok wanyasa liti ere kuma na ken gadi ni ne yo machal nade nikech wach mar mbi mano mar ODM wang'eni ODM nitiere koda strongholds mage dibedi mana e gimoko binene higa mar 2027 to zoning ni bende oganda penjo ni nyaka bed mana kind ODM gi UDA nikech wantiere koda duond buche mathoth e pacho ka nyaka sani kaluwore koda jandik duond buche e pacho ka registrar wacho ni duond buche mohew prochiko osendikore ayanga ineno Sharon an gie seche mane ywak mar zoning ni ochakore nonego gini ochakre kata ka Raila pod ngima nikech gini ema nyalo miyo Raila fweny ni jok mane en godo bute ne gin jok mane ok odich gi tende ne gin jok mane ok odich kode ne gidich gi bundegi nikech mane lweny ma jogi goyo kendo kotim zoning ni kaka gidware kuonde machalo kaka Kilifi ng'eni women rep governor senator gite gin jo ODM to onge chieng' moro amora mane isewinjo ka gin gi ywak gi zoning kendo Kilifi ni ema speaker masani Amason Kingi ne nigi political party ne iluongo ni PA nowuok mana gi mbunge achiel ma en owadgi kamoae to embe gi seche ma gigi ne chakore nene Azimio kore kanoringo dar to king'iyo ng'ama ywago zoning ni mogik en chairperson mar chama kuro gima lite bende ni chairperson mar chama ni mondo minoyud kome mobede sani kaka governor ne watimo meetings mang'eny Royal Tulip kaparo ne ogada ka ni chung to ibe ne waluongi kacha to notim meetings mang'eny to sama nitimo meetings gi Raila samoro ne onge to nooro ji kaka wan gini to wadwa bedo kacha cha tikono candidate ni ng'ene inyalo bedo ni in e position ni lakini mondo wakaw kom ni kaka chama waneno ne wadhi e direction kuro mae gima nomiyo kata mana John Mbadi mane chairman mar chama national noyie moweyo ne Gladys Wanga mondo emobed governor tiende ni kane in ka Raila nokonego bed ni in onego weni onego ni bed ni nikech demokrasia ambe anyalo wene ng'at machielo kopo ni piny opuodho kamano kuri ng'eni kwa dwa donjo regi wach mar zoning to otemo wacho ni wenwa uru ok wanyal wenu or uno kodwa miyo thuolo mamano gimoko onego bed ni timore nikech en zoning mana mar nikech bundigi ok nyal kono ani dwaro ni mondo watim zoning tisikono ni ok odwar gine ok odwar vice president isikono ni ok odwar president manyiso ni idwa ni mondo watim zoning mondo giko ne tidhi inegotiate timiyo jomokarie adek tich kaka minister gi PS to koro mage jok machiemo to watu waduog waleng kendo zoning ni bende kochako time odhi kelo mana tribalism nikech gi sechegi ineno ka Waluya noseringo kawuok e party mar ODM thothgi wadwa dong gi zoning ni ODM sani koren gir Nyanza thothni UDA kende e gima pod odong ni ochalo party moro man gi national appeal to gima ne miyo saa ka saa telo ka telo kanodonjo kata mana ndalo mar Moi gima nomiyo Moi nodhi moromo gi Raila mochako tiyo gi Raila kata kane gitiyo ndalo machuok ne en gimiluongo ni national appeal kata Kibaki sama diji nodonje nusu mkati nikech ning'iyo mbi mar Raila en kama chalo nade gi chama neno endo kata mana migosi Uhuru Kenyatta gima nomiyo luongo Raila gibedo godo gi handshake en national appeal ne tiende ni Raila ne bedo gi supporters Moyale Raila nigi supporter Nairobi Raila nigi support Homa Bay Raila nigi support Kisii Raila nigi support Malindi kuro nen support ma throughout nokodhi oketo ni mae area na koro in wena ka kaso in idongi kucho to mane gima zoning ni ochomowa odhi chomowa e situation mwadhi bedo ni ka koro Wiper kaka koro wang'eyo ni jatendgi en Mkamba gidhi wacho ni Ukambani wene Wiper kaso joluo dhi wacho ni Luoland wene ODM kaso jo UDA dhi wacho ni Kalenjin land wenegi kaso DCP bende ka iwe zoning dhi wacho ni wenegi Mount Kenya
watimo ang'o? Uchak wapogo mana Kenya kikabila ka kabila, to koro waloko mana nying kabila wamiye nying chama. Manyiso ni wach mar zoning ni en gima ok onego bed ni jatelo moro amora ma wiye tiyo bung'eyo ni dwaro ni mondo chieng' moro achiel kata man gi lek mar Kenya manyien obed godo e dhoge. Nikech aparo ni thoth gimoro amora monego bed ni jatelo bedo godo e pache en kaka onyalo kata mana progress career mare owuon. Kata wawach ni koro gi jowuoche kaka koro waseneno. Koro kwa digi theory ne mar wuoro ni. Kopo ni kaka an awuok Suba North. Ka pacha ne ni adwaro mana mbunge mar Suba North. Takelo idea ma dhi mana container kae ok dhi miya wuogi jomoko. Ting'eni kiwuok bedo mbunge mar Suba North idwaro bedo governor ma Homa Bay. Kiwuok bedo governor ma Homa Bay idwaro presidency. Lakini sechegi ni sepogo jo Kenya e misingi mar anyuola kanyuola kata kama ng'at ka ng'ato ae. Ere kaka idhi bedo president mar Kenya ka ni sepogo joluo iketo tenge. Ero kama na inya kapok adhi ir wendo maro mantiere county mano ma Kisumu mano pondo haso mane moko kuom ote mabende sebedo kioro kanya Koram Gajwang ano ka thothu bende uro ote mathoth abro bedo katemo somo gi mapiyo piyo Omondi Isaac Jr. Wachone musni wakili gada zoning may sound fair but it limits democracy by restricting who can lead. Wachone Kenyans should be free to choose leaders based on merit, not location or rotation systems. Imedo kajoni instead of maritime zoning, we should focus on accountability, inclusivity, and free and fair elections. Wachone Kenya's strength is in unity and equal opportunity, not imposed boundaries. Otemachielo, Eli Otieno, wachone kwedo wach zoning. Ok wayier party, wayiero jotelo makare. Frederick Onyango, iwacho ni ore Sharon, momiyo, iwacho nang'o momiyo ni jalno pingo zoning. Joluo nyaka wuoth achiel. Chama ni moja, omiyo zoning nyaka bedi. Mano okomono ng'ato chung' koparo ni onyalo kawo chama mawa maonge godo gi winjruok haya. Otieno Thomas iwacho ni an wach zoning akwede okang' mamalo. Jopiny wang'ni nyaka wawinj maber kuom yiero jotelo ma wadwaro. Ruth iwacho ni ber zoning en ni otego chama. Nikech omiyo chama bedo gi wabunge mathoth. En mana duoko kaluo chien ni mar dongruok bedo manok. Sani iwacho ni piny olony ng'ato ka ng'ato ochung' gi gima odhi ofa ne jopiny. Ama jopiny nie telo iwacho ni osiem ne jopiny gimosetimo. Akawo temo gik mano mar Frederick Osuri wacho ni Ramogi TV mosna jatelo e studio kapo ni ODM ochungo ng'ato to UDA bende ochungo ng'ato Nairobi donge DCP nyalo kawo kombe mathoth anakia Fred Osuri samoro welo mantiere godo ng'eyo oporo kintiere kaunti ma Kisumu maken ne yo machal nade aparo ni joneno magwa moko kuom gi bende wacho weche mangima ka ahinya ka somo ote mano mar Ruth Nyathi Ochieng wacho ni zoning ber otego chama to kata kamano oduoko chien kaluo ni mar dongruok bedo manoka ken neno nade weche motende kod mano nikech bende wang'eni od bura maduong' kacha kapo nono ni ODM nyalo bedo joma thoth wacho ni kweth mathoth bende mayudo lemo madito nikech wang'eni majority e od bura kanyo bende wantiere koda committees bende madito ma bende gibedo koda joge aken neno yo machal nade. Ero kamano zoning onge kaka nyalo tego chama. Zoning temo mana duoko mbi mar chama piny. Nikech inyiso jo Nairobi ni one week kamoro, waluoro parties moko. To gima be nyaka wang'e ma aparo ni election wadhi wakili Gadot amowache ni Raila as a person nyocha negi osiepege nyocha ohere e kuonde piny kidhi kamoro amora idhi Northeastern, idhi Coast, idhi Nairobi, idhi Western. Nohere as a person. People just loved him as a person. Koro koriwre gi party, ji koro hero party mane Raila nitie. Koro Raila as a person noher, then party ne be koro noher. Now Raila is no more, unfortunately. No wonder the election ma 2027 kawaonge Raila. ODM mondo prove ne Ruto kech Ruto ema gitemo loso go mondo give support election mabiro nyaka gi prove ne Ruto ni ODM pod strong a ground to ere indicator manyiso ni ODM en strong kapod odwaro zoning. Indicator maduong' manyiso ni ODM en strong en ka ODM mokwongo otimo free
fair, verifiable nomination. Magi dhi gi joma giyierogo a multi-party contest in the national election. Magi yombo jo UDA go te free and square. Then gin go take, gi strengthen their party. Koro gidhi Nairobi to gibet piny gi Ruto giwacho ni yes. Jogi be ne wan gi round, ne wan kod gi Kisumu, ne wan kod gi Homa Bay, ne wan kod gi Siaya, ne wan kod gi Migori, to wayombo gi. Koro wan gi numbers, koro wanyalo loso. To kapok iyudo numbers go tisechako ywak. Ere kaka idhi negotiate Nairobi? Ere kaka zoning really, pok abedo convinced ni really zoning this strengthen the party, kaka jawinjo machielo. To gima temo wacho ni zoning jo ODM owere gi wach zoning. To zoning ni ODM ni iwache mana gi a section of ODM. Mamano be dhi keto our area kaka joluo in a very awkward position. Wadi keto ODM kore mana party gweng. Hey. So obed contest maber, free and fair. Ma kidwaro chume ODM kose mi nomination to koro aya. Iyudo ja Wiper, iyudo ja DCP, iyudo ja independent, iyudo ja UDA, koro wadi menyere election, the national election. To kiyombo gika ODM ogana more seats, mane madhi nyisowa strength mar ODM. To luoro ng'ato nyago mbaka gi ng'ato, to nyisa ni ka penje to ang'o modwaro zoni. To nyisa ni jo UDA gi nyalo biro gi pesa mang'eny ma lokonwa ground. Bwana onge pesa mang'eny, onge pesa manyalo ng'iewo jokura te in a constituency. Sani ji biro mana kawo pesa, to kochopo chieng' election, tibro chak wero moro, Sharon ibo winjo ka wero chako lokre. Sani wero achiel iwere ji te, obed ja ODM, obed ja UDA, obed ja DCP. To kochopo chopa tiel 12 gibo chako wacho ni opondo kelo pesa ji chamo nono kura. Mano sama koro gise identify, jo piny ose identify kuma gidhi. To ng'at mochung'ni be nyaka bed popular. Koro chuno ODM ni nyaka gimi jo piny a popular candidate ma jo piny dwaro. Ok jo moting badgi, ok jo mo odirne jo piny, but a popular candidate madhi yombo negi other political parties aspirants. Mondo ka gidhi Nairobi, to gibedo go take. In fact, I'll be very happy ka kata ODM wacho ni all the seats in Nyanza in national election ka onge zoning, wayombo gi te, wayombo UDA, wayombo DCP, mane ka gibedo go take. Kendo dhi miyo gi mor mar negotiating things. A National Assembly kata committee mane wacho Sharon Geregi kata ka wadwa share power gi UDA. Ero kama na inya ogada kaka ja ODM kum kinde malach nikech ODM osebede pachoka kum thuolo mar higni 20. Te kinde thuolo mar higni 20 wangi strongholds mag ODM kama nitiere kopogore kama gwenge mag Nyanza gi gwenge mamoko. To koro tego duond bura kama na Ruth Nyathi Ochieng wacho cha. Bende paro ni kuma zoning ni koro biro mar mondo mi koro ka od bura kata mna kaka jotelo koro udhi od bura kacha ubedo koda negotiating power yu motegno. Dibed ne momi ni dhiro wach zoning ni. Nyaka sani ne wang'enyo od bura. Sani ok yiero makini. To president Ruto tiyo kende. Pesa momi jo ODM ma members ok wane kumo chopo. Koro mato ok nyal timo development. Mana kaka wadwa ma Kisumu sewacho. Ji odhi free and fair competition. Wayud jotelo moyier gi chama wang'eni wategno koso yom. Mogik bende en ni zoning iwacho gi ji ang'wen. Iwacho gi Atandi en mowacho zoning gi Gladys Wanga wacho zoning go Pondo Kaluma. Akeni mara ng'wen chen nga. Hapa ni gin ji adek. Kidhi Homa Bay County. Moses Kajwang' ok wach zoning. Senator marwa. Millie ok wach zoning. Adipo ok wach zoning. Wood Chief ok wach zoning. Mano mana Homa Bay. Mano mana Homa Bay. Awuoyo Homa Bay chwa. Ang'e madalawa. Ka wan gi wabunge 8 to wabunge 3 wacho zoning. Tabich ok wach zoning. Dong nyiso zoning ni onge. En gima kan not work. Kata mana women repwa pok wacho zoning. Odoko tiyo mana tijene. Kinyalo yiere to yiere gi merits mage. Kura feel ni ngama chapo wa kabisa e chama gin joma wacho weche mag zoning. Nyocha neno ka wach zoning ni okelo tabu. A whole member of parliament ochungi yude moko Kisumo
nowacho ni jomoko koyienegi dhi mondo dhi ogo siasa Kisumu. Ing'eni mano nyiso impunity. Onyiso ni we are not strong democracy in a democratic way. Onego bed area mekwa ma Nyanza oyiene ng'ata bire wacho gimodwaro. To ka dipo ni mancha tande timo cha zoning, to mano they are very wrong. Wayaw Kenya obeda democratic place ma ng'ata nyalo wacho pache. Raila Odinga nchi wacho kapok otho ni joma wacho ni Sifuna wuo marach imbi wach mana pachi kech mana demokrasia no wacho ni wanyalo pogore paro to wawe Kenya obed gimoro adiwa gimoro achiel. Kora feel ni wawe kelo siasa moko manono, wawe ji odhi o campaign ng'amo yier biro bedo kech we anyisi Sharon kapok atieko 1 minute. Onge jakisi mibiro yier mondo obed mbunge Homa Bay County. Ili yier mana Homa Bay County. Be onge jalango madhi bedo governor Siaya County kata Homa Bay County. En mana ja Siaya madhi bedo governor ma Siaya County. So kata bedo ja UDM kata bedo ja UDA be sami timo disbursement mar pesa kata mar governors. Onge disbursement migolo according to party miae. Igole kaka no pangre tima ngowa nigole. Koro anoka ne fair ma wantiere god about zoning an ng'adhi bedo e chama. Tanyenye kinde gi mabende koro zoning mbaka makamano dhi mbele. Waonge presidential candidate. So zoning ne nyalo bedo maber kwa dwa bunge mang'eny nikech wuodo dhi chung president. Wabed gi namba. Sando koro wuodo no. Dong bende lalruok bende ni kako so bi uwil kaka ODM bende udwaro mar mondo mulalru gi UDA. Walalre yango. We are paying tax as Kenyans. Mondo team development ne ok walalre gi ODM gi UDA no kako kura ne UDA. Onge ja ODM mano ko ne UDA Luo Nyanza. But project ma Ruto timo in Luo Nyanza otimo kata ne ko gone kura because en gimi pogo shares according to county. Not according to voter kaka nchogoe. Kora I don't see the fear. Ero kama na inya gagadi kapokiloso han engineer Lazaro Kanyambo kwacho ni poko bedo modeko. ODM mondo identify kaka koth ne ochako ogogigo mondo gikre ne general election. Aya. Paro madimede. Paro manya medo en ni zoning ne king'iye mos gi jok mawuoyo gi. Awinjo ka jawinjo moro wacho ni ibiro all pesa mamawa gima wadwa ma Kisumu ne wacho ni jomoko ywak ni ibiro all pesa jo UDA biro gi pesa mamawa. Ka jomosefuato story mar minister kata CS mar finance John Mbadi osepimo kaka no gima no kale mondo mine yiere mbunge tamne mokwongo 2007. Ndalo ni John Mbadi ne onge kata mtoka. John Mbadi ne onge gi pesa. Yodo ka notiyo Nairobi University to be no se riembe tich kuro. Akeka da no riembe but no se wuok kuro. Kuro no onge gi pesa mar campaign. To no onge gi mtoka mar campaign. No yudo akamba kae gi lini ageni to dhi oloro Mabei to yudo gari miluongo no Lwenda Osoe but to chopo Gwase to dhi to campaign. Mano yiere tamne mokwongo. Koro ka odhio oyudo thuolo mar ng'iewo mtoka. To king'iyo jok mano piem godo, no piem gi 2 former MPs, ji ariyo mano sebedo. Achiel iluongo ni Zadok Siongo, achiel iluongo ni Nyauchi. To ng'at machielo kendo mano piem godo, niluongo ni Ongoro, to nyinge mar kaka jine pake, niluongo ni Ongoro Prado. Ongoro Prado ni nobiro gi KANU. Not KANU, nobiro gi chama mane mar Kibaki, NAK Kenya, mane koro Kibaki dwa nuoyo godo. Mamache mane ruling party mar president gi SHO. Omiye pesa mano campaign gi karibu Prado Prauchiel. To John Mbadi ne onge kata gi mtoka. To jopiny nodhi mong'eyo ni nikech ng'ani ene chama mar ODM. To chama mar ODM ema dwa kelonwa lokruok mwadwaro. To en bende as a leader onyalo timonwa gini gi gini makata jok mane gi pesa ka ok bitimonwa gi pesa gi. Kaka noyiere. Koro kik ji luor ni ken ja UDA bibiro gi pesa. Kopo ni wan gi the right candidate e ODM, candidate mong'eyo gimotimo gi gimodwa timo ne jopiny, kato biro mana koonge gi pesa. Donge jo Kasipul gi noyiero nyathi ma apani kata pok graduate e university ne en gi pesa mane. To dong ntiere parties moko kata mana ODM kaka chama ne ntiere Kasipul gi pesa kate gi governor gi ne ntiere to ne pod oyier nyathino kaka independent. Manyiso ni jaluo nyaka yawa pache ong'ene wadwaro candidate mane to candidate ni wadwaro notim nwang'o mokwa kelo wach mar zoning king'iye mos to ochalo ka gima usebedo kusomo ute kaka nyithi Kenya. Kasto chieng' mikelo nu KCP kata KCSE to wacho ni wan miwa uru penj wa kendwa. To nang'o to syllabus no somo achiel.
ang'o midwaro ni mondo un koro kwalnu penj or miu penj mayot kupo ni nusomo kendo ing'eyo tekreni kupo ni somo ming'e tekreni chumri achoma gi jowadu tir ji opiem apiema kaka ji nyalo piem nikech content chalre ng'ama loyo mondo lo erokamano ahinya opondo kintiere kaunti ma Kisumu adar mar mondo mi asomo ote mag zoning ni aneno ka jopiny bende oro ote mopogore opogore kaendi nitiere ote moro maneno ka Kaingu ka Juma iwacho ni kwedo zoning biro tamo wayuko jamna aken ni yo machal nade wayuko jamna ne gi zoning. Samuel Udamani iwacho ni zoning to ok en democracy kata matene nikech ji onego mi equal chance to compete kata obedo ni in Kisumu, Kericho kata mna Mandera. Ekin thuolo mar dakika parne adaro mar mondo walok tanga hinya nyaka kwalose wach zoning ni. Bende paro ni wan kaka oganda onagi wadwaro chama mar mondo mi odhir agenda marwa nikech king'yo zoning kata bedango gin wana weche motenre kod chama bende wan kaka onagi wadwaro chama nikech oganda mathoth wacho ni chamo kosekonyogi ahinya nyaka luwore koda dongruok mabende osebede ka ichwalo e gwenge magwa. Sani motelo ne yiero mar higa mar 2027 kaka Eli Opondo kaka jaluto ombulu pechoka bende paro no nage sani dwaro chama mar mondo mi odhier agenda chutho to mar dongruok. Yeah, erokamano Sharon, and thank you for the question. Mano for a very pertinent question. How we obedo maber kech asepenjera ga e chunya kaka ja Kenya kaka jaluo kaka jagombo ni baba waweyowa ka waonge gi relationship gi President Ruto dikoro wan ka kaka joluo. Mano penjo ma joluo nyaka penjre ma en hawi maber ni baba noweyo joluo kane gi discussion gi Ruto ma Ruto notem ma osekela chelari adek olembe moka chelari adek waneno e bwo e joluo kod to gimomiyo Ruto nodhi baba ODM ne very strong. Jo ODM nyaka bengi matut ni baba is no more. Mbi mar baba cha is no more. Transition takes time. Gidhia mos transition takes time. Kata obed manalinda wananchi linda ground mago gik matimore ga when an organization leader charismatic kaka baba or the organization nyaka bed gi such kind of problem to gid nge kuma gidhi e penjo ni maduong' cha wadwaro ang'o. Political parties e chako mondo kaw power. I'm not talking about power ma uguru wachacha, but odwaro political parties eventual ultimate goal en mondo dio kaw power. To kata koko kaw power kende to riwre gi jomoko magidhi kaw power. To kinyal dhi ni wabeti Luo Nyanza to wadwa seclude Luo Nyanza a party ma ODM as a grassroots moro a conclave moro a corner moro ni en mar ODM. Wadhi ketho mbiwa Nairobi kuma koro jiko beti table ting'eyo ni chalana nikech for instance wawuonde ni the next election ma obiro ni ODM yiero jok ma week te moyombgi be gidhi bedo go teku mar bedo gi Ruto piny ka giwacho weche mag development. They will not have the legitimacy. Emomiyo onego bed ni ODM odok e drawing board ni baba is no more. Baba ne miyowa ga gik moko iluongo ni low lying fruits ma teko ne owuon nomiyo party bedo gi mbi to koro baba is no more. ODM should go back to the drawing board. It's not business as usual. Baba is no more. Gidwa dok kendgi to ere kaka wada strengthen party marwa from grassroots to national. To ODM ok party mar joluo. My question no should be paraphrased. ODM ok party mar joluo. ODM en party moriwo jo Kenya mzima. Be mane mamiyo wa oteku mar loso gi jomoko. To kawa keto ODM obedo reduced to a Luo political party, then one lose even our negotiation power. Our capital ne advisor mar ODM onego bed gi dok a drawing board gi soul search ni ang'o manyalo timore. To weche mag zoning tem a road
temo ketho their strength, golo strength margi piny magi negotiate go Nairobi. Number 2, political parties yudo pesa kopogore gi magichoko gin giwegi. ODM is one of the richest parties in Kenya. Ang'o miyo giywago pesa to sani gin gi relationship gi Ruto, ma Ruto nyalo bet piny to golo negi pesa 7.2 million moro mane odong' cha to gibedo to strengthen go party bedo strengthen gi resources to resources koro gin go ginya yudo resources maginya strengthen go party magiyier gitim fair and free nomination gichak consolidate grassroots ma mondo gidhi giyuang ji giyud new members ma ohero party to party bende mana kitieko mana gi wachni mogik opondo sa neno ka dhi mapiyo. Aya katieko to koro koya jada wena thuolo ni ago ne erokamano ni Kisumu. Kisumu ni our business. Kisumu nyocha ji owacho weche mang'eny ni Kisumu dhi lit mapile. Todogo ne jo Kisumu erokamano mane gi political civility ma jino bet jomane pako 2 term wero wendi e kona moro kacho jolinda wananchi bende 1 term ni kamoro kacho to gin the same city na kwaneno to moko mang'eny no kwaneno destruction of property to mane kuma wadwa dhi political maturity ma wago erokamano maduong' ne jo Kisumu gima ne gitimo gi exhibit political maturity and civility momiyo Kisumu bet or remain peaceful mamano nyaka wagone jo Kisumu erokamano. Ne iseyas no wati mang'eny Kisumu dhi liel dhi negore dhi timre nade, and as an organization we were deeply monitoring the situation kaka ne gi unfold to gino nomiyo jo Kisumu prove to the people ne Kisumu is a hotbed of multi-party democracy mano time peaceful kendo wagone jo Kisumu erokamano. And Sharon, allow me katieko yes mbuge na won gi to mbuge na masene mi athuolo na go na nyikala jo ahinya kendo wanyis jo sem ni wedo biro sem girwakre maber kendo girwako wilo maber. Erokamano ahinya Iliopondo, bende erokamano nyako mido thuolo mano mar twa kodwa achiel kachiel kiwuok e kaunti mano ma Kisumu. Oganda kaka jasiasa in bende gi wach mogik ahinya nyako tenre kod dwaro marwa kaka nage bende paro ni mar mondo mwadhir dwaro mano mar dongruok nyaka watenre mana gi weche mag siasa to bende pachi nano ka sani oganda mamoko osechako loso odagi akeni bende seneno tipo mano mar kaunti mano ma Mombasa neneno romo mag jotelo kaunti ma Mombasa moko dewo kata ni iwuok e UDA iwuok e DCP iwuok e ODM na gibedo koda romo margi kotelnegi koda speaker mano ma Senate Amason Kingi. Aya wachako neno kendo joluya iwacho kanyo ni jowa mawuok imbo mar piny Kenya gin bende gibedo gi romo gi Mudavadi gi Wetangula bende wach ma kamanyalo timore e gwenge magwa makaluo motelo ne higa mar 2027 kwatieko. Wach mano bo dhi timore to dhi timore mana ka ji obedo piny nikech yudo ka nicha jodongo mago mabe ne pango mondo luong ji te across the political parties. Gima notimore ni kamano girome nopuke chieth mopuke minyaga mane romo no kotimre to gima ne gidwaro en ni mondo ne luong ji across the political parties mondo ji obed piny mondo walos differences mekwa ka wadhi gi election manyien. So we are not sure with the leadership montiere godo sani ni be onyalo organize mondo mi wabedi across the political parties mondo wang'i ni Homa Bay wadwa dhi kanye. So we admire gima jomoko timo but nikech marwa pone gi tungni jomoko biro loso gino but jatelo to wanga dini ok nyal loso nikech osekawo one side of bad politics. Bende wadoro chama mar dhira agenda marwa kaka joluo kwatieko twak. Engini wadhi bedo gi dhira agenda marwa kaka joluo nyosa timere Royo Molo. Reyo osedhiro agenda mar Homa Bay to gi mar joluo ma eneno ka jatend piny kata ne ok oyudo kura mang'eny e Luo Nyanza to Reyo osedhiro programs mang'eny kabisa mosebiro. Koro mi wan gima nya timo oganda luo kaka ja Homa Bay agone Reyo Molo erokamano kuom tiyo matek kelo president dala dhiro agenda mek national government motimore e counties wa moso Homa Bay county mogik bende agore kono joka Sipol kech mane kuma nyuola kuom ne miyowa chance mar competition to wakwani mondo gibed ka ging'eyo ni competition ok dwar gimiluongo ni zoning wadwa biro kanyo as individual. Erokamano Nyagada dakika osedhi nyerere 30 makoro dong. An wach na mogik bro chakore gi kama Eli noweye godo
ka owacho ni ODM nyaka ng'i kama koth nochako gowa godo nikech gie sechegi kaka wabedo kae gi Dr. Newton iwinjo ka en owuon ng'at mosebede chama higni mang'eny higni 20 mosebede chama kendo sechung' gi chama ni ok dichiel ok odwar wach mar zoning to kapo ni ne en jachung' adier ing'eni en be no dhi benefit e zoning ni onego jotendwa mayuago wach zoning ni odhi obed piny mondo gibe gidhi ging'i historia margi ging'i gimomiyo jotende mag chama ok dwar zoning mana jok ma nie kombe gi e sechegi ema dwaro zoning manyiso ni giyuak ne igi kasto gidhi ging'i ng'ama noyawonwa chama miluongo ni Raila Amolo Odinga en historia ne gi chama ne chalo nade ok mana chama mar ODM Raila ka nogik ni nokowinjire gi jokanu no resign e chama no modhi oyawo chama mare modok gode by election kodhi piem gi kanu no gi chama ne matin no koro kik wachak ni wadwa loro ne chama moko dhoudi nikech wadhi geng'o ne joma ng'eny manonego bed ni nyalo telonwa e yo makare gima be nyaka ging'e ni ndalo mar ong'er kochopo to yiende te nyaka kier emomiyo gidonjo ni gin koro gisebiro gitang'o ne ji te ni gin lweny ma gisebedo ka gigoyo en mana mar bundigi ok en mar konyo oganda. Erokamano ahinya paro ma kamano bende aneno kosir koda Obila Shemutho ma bende wacho ni Raila ne okedo ne duond buche mathoth democracy and ratiro mar oganda wacho no kosiro zoning onge independence kod freedom kama zoning itime en luoro mane ma ODM nitiere godo paro mopogore opogore ma bende ochwal agunu erokamano nyako mido thuolo mar twa kodwa ni Tono Gada Guko kanyakla kod Eliupondo Kintiere County mano ma Kisumu nyakoro ngajwang yino mar mundu miatike gi kanyo dakika oskadho 42 tok saa 2 mano mar okinyi mabiro en chenro mar poko pogore ibed godo chieng' makare nyinga Sharon Ong'ao.